Kowere kod manene riwruok mar Okinde ma pacho ka LSK oseyo ng'eto mar jal buche mar doho ma malo ma Nakuru Samuel Mohochi mane ogoyo marufuku chenro mag migepe mag sirikal ma malo kod mag counties mar tiyo kod okinde ma oko e buche mag gedo. Jakom mar LSK Faith Odhiambo wacho ni mano en chenro mar mayo okinde ma oko nweng'o margi ataro mar chike kendo singo mar kwedo bura ma kamano e doho. Chris Owino nigi ler. Ng'eto mar bura kod jal buche mar doho ma malo ma Nakuru Samuel Mohochi odhi nyime kod wang'o i okinde pacho kae mawacho ni ng'eto ma kamano dhi mayo okinde yoregi mag nweng'o kaachiel kod thiro lony mar chike. Kagitwa kod jofwamb weche e log tich maduong' mar okinde e wang' apaya mag Tanga Road e bore Nairobi, okinde e bwo telo mar ogai margi Faith Odhiambo wacho ni ng'eto ma kamano odhi ataro kod chike ma pacho kae kod chike mag pinje ma oko. E piny ngima gikawoga private practitioners. Nikech private practitioners biro gi certain experience gi expertise mantie e serikal ongego. Inenoga kata seche moko serikal wakawga kata okinde mowuok e piny moko. Koro ok wanyal wacho ni wang'ado bura opok imiyo kata law society kata okindego mobedo affected opportunity ma winjogi. E bura mane ochwal kod ji 7 e nyim doho ma Nakuru, burano wacho ni sirikal mamalo kod sirikal mag counties tiyo kod omenda mathoth e kawo kinde ma oko e kinde ma sirikal to ni kod aton jener kod okinde e bed migepe duto mag sirikal kod counties duto 47. LSK kata kamano wacho ni kwan mag okinde mag sirikal tin ka ipimo kod buche ma idonjonego sirikal e doho. Moloyo to kaka IEBC samo tim election makuru cases nitie lord wato nitie kuru IEBC nigi lawyers adi. Digi dhi kuonde gite to kama gi win within 90 days to 6 months to gigo rumo. Ai to kakuru cases ologi te pesa di ma gibro chulo to by elections ma gibro timo tadi kigo garama go gimo chul lawyer mane mipani di bed mamalo. Omiyo magi endi en gimoro ma ng'ato tima gimoro mong'eyo manyako yiem nikech ong'eyo nang'owa odwamna inyo wakinde. Serikal owuoge wacho ni tij te onge kant gintie gi ji ma gindiko onge professional mora mibo mi tich. Mane kaka wawacho okinyal kaw ni okinde kende to waneno daktache imiyo tich ichulo gi serikal to seche ma gidhi strike be gikaw daktache moko bioti e hospital go. Nurses be ineno kitimo kamano, engineers ntie moket gi serikal kini pod gikaw engineers gi contractors gi architects mowuok oko to ineno kaka pesa mang'eny itiyogo kata moingo kata kiwacho ni pesa ma ichulo go kinde. Faith Odhiambo oseyo ng'eto mar Justice Mohochi ka owacho ne onindo nyakonchiel ka bende osingon LSK bro dhi e doho mar Court of Appeal mar kwedo ng'eto makamano. Doho chalo kaka kanisa. Ntiere en lad en gas. Ntiere doho mamalo mohingo mosagolo wach ni jo ng'ama kama ochuli. Onge kaka doho mapiny chalo padri nyalo kwero bishop ni kikitim wach kama. Koro wakwero mano kelo nywandruok ahinya weche mag chike. Wabo dhie court wapango wabo file application to set aside those orders. Nkich waneno mano en njama ma hakikisha ni okinde oknyal yudo tich ma affect independence of the legal bar. LSK bende obuogo chako chenro mar goyo kogno jal buche duto ma pacho kae poni gidhi nyime kod golo ng'eto ma odhi ataro mar chik. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution. Ng'eto mare Justice Samuel Mohochi ne okumo sirikal mamalo kod sirikal mag counties kuom kawo kinde ma oko e buche mage kaachiel kod chungo chudo mage nyaka bitiek winjo bura makamano. Riwruok mar okinde pacho kae LSK wacho ni ng'eto mar jal buche Samuel Mohochi en chenro mar dayo duond okinde ka bende gi singo matero dhao e dhod bad migawo mar doho kendo chako chenro mar goyo kogno jal buche duto pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.